Kawasudu nyakora mugene report jaga budget maturka olwoni weg oraka manotio ne county ma Kisumu pod bando bilion nukta adek aboro mane poche chule gwecho chiko mokwongo e komenda magana riyo prario kod adek gana riyo prario gang'wen makor rumo dweni. Report no bendo yango ne kato biro ni serikal mamalo ne osechiwo ne Kisumu mana bilion 5.09 e kind bilion 8.6 mane gikeno kuom piny owacho mamalo. County ma Kisumu ne omedo choko mage mag osuru gata mala 14.4 e komenda masani kopim kod komenda mokalo. Kaluwore kod ripod nonro mar apis jaga budget maturka e wi kaka kaunti ma Kisumu kod motend kaunti kod od bura mar kaunti mage chiko mokwongo e komenda magana riyo kod ang'wen. E angore kaunti ma Kisumu nomedo choko mage ma ibugo godo omenda mowuok e piny ma kod seko ma igeno ichulo rombo tiyo godo e komenda masani. Oyangore ni kaunti ma Kisumu ne ochoko omenda maromo milion 947.79 e komenda magana riyo prario kod adek gana riyo prario kod ang'wen. Kama en medruok mar atamalo 14.5 kopim kod milion 823.63 mane kaunti no ochoko e komenda mokalo mar gana riyo prario kod ariyo gana riyo prario gadek. Lipod jaga budget bendo yango ni kind bilion 8.36 mane kaunti ma Kisumu geto kaka pok mag omenda mowuok e piny owacho mamalo mondo gita godo chenro magi. E dweche chiko mokwongo kaunti no nesema na yudo bilion 5.09 ka bilion 1.45 mane kaunti okotiyogo e komenda mokalo mar gana riyo prario kod ariyo gadek bende ne oter mondo sirkal mag kaunti ma Kisumu e komenda makoro rumo dweni. E kinde no ripod no yango ni kaluwore kod dwaro mar kaunti, jaga budget ne opwodho mondo mi kaunti ma Kisumu ti kod bilion 6.35 ma oting'o milion 657.91 ma en atamalo 10.4 mag tayo dongruok kod bilion 5.69 manyiso atamalo 86.6 man dhi chul godo jotich kod mag budget. Nyaka e tarik 31 higani, ripod jaga kaunti no osetiyo kod milion 632.47 e weche mag dongruok ka bilion 3.76 ne otigo e chudo mag jotich kod chenro mamoko mag tayo kaunti. Jaga budget yango ni kaunti ne oko kawo hola mora mora kowuok kuom bengi e dweche chiko mokwongo mag budget ma ikomenda ni. Kata obedo ni kaunti ma Kisumu ne oko kawo hola mora mora kowuok e bengi e kind gowi mar bilion 2.54 mong'ere kaka pending bills mane weg orak bandho kaunti e dweche chiko mokwongo e ikomenda ni, kaunti no ne osechulo milion 657.91 pok gichulo en bilion 1.8. Od bura mar kaunti ma Kisumu to pod ni kod gowi mar milion 3.8. Ewi kaka apisa e tend kaunti ma Kisumu otiyo kod omenda e wuodhe madhi e pinje maoko, limbe mane tend kaunti otimo e romo mag weche mag telo e piny mar Afrika ma milambo ne otiyo kod 451,647 gotonglo 50. Romo manotim Barcelona, tend kaunti notiyo kod 847. Romo machielo mane tend kaunti otimo e piny Afrika ma milambo, tend kaunti ma Kisumu notiyo kod 338.9. Romo machielo manotimo e boma ma Barcelona, tend kaunti notiyo kod 629,346. E buche mag jokanya auchiel mag od bura mar kaunti ma Kisumu mane gitimo e piny mar Norway, ne gitiyo kod milion 5,228,884 ka romo mane apisa achiel mar od bura mar kaunti ma Kisumu notimo e piny mar Russia ne otiyo kod siling 145,262. E limbe mar apisa moko 15 mag od bura mar kaunti ma Kisumu e od thieth maduong' ma Mulago National Referral Hospital e piny mar Uganda ne gitiyo kod milion 4,417 ka limbe mar apisa moko 2 mag od burano e piny mar Amerika ne gitiyo kod milion 1,397 kod 400. Kaluwore kod kaka ne kaunti ma Kisumu tiyo kod omenda mage, jago budget owinjo ni chenro mag omenda ka pingi maduong' ma Central Bank mag jotich bende owinjo bed ni luwo lai mar kaka chik